Machiegni kendo nyakoro mgajwang' chenro en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Obila ochako timo nonro ewi report mayango ni japuonjre mbalariany ma Kisii manie hike mar 4 ne mas stima ochwado monego e kar dak moro mantie machiegni gi mbalarianyno. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero, japuonjreno oyangore ni ne onego tiek penj mare mogik odiochieng' ma kawuono kapok oromo kod masirano. Lit kod kuyo kwako mbalariany ma Kisii bang' japuonjre ma jaiga mogik. Lipot yango ni owito ngimane bang' stima chwade kar dak ma Isani maili 2 oko mar mbalariany no. Mercy Chepkemboi igeno mar tieko penj mare mogik e mbalariany odiochieng' ma kawuono motelo ne stima chwade kinde manomoyo lewni e tol. Nyamin mare wacho ni Mercy omulo tol mar mocho mak mana ni koso ng'eyo mare. Tolno otudore kod stima mawachore ni yande otudi ataro mar chik ma ochwade kendo wito ngimane kanyo. Msichana alikuwa na sabsabiyombo. Wakati hakuchua stima kama iko kwa waya, kaenda kusikiria kwa waya. Ikatega wakamtoa huko wakampeleka hospitali. Hapa sikuchua mahali walitoa stima kwa sababu msihizi hapa. Hata jibu anaongelea hiyo maneno, mwenye anaweka stima kiolera hivyo ni vibaya, sio vizuri. Hata kuna kesi inaletwa kwa ofisi sana, tunaongelea hiyo maneno, kuna katazo na waleta watu wa Kenya bao wakeke stima vizuri, sio kuchiwekea. Obila ma Kisii ochako timo nonro mar tho mar nyadendi no ewi masira ma otimore midhiambo mar Jumapil kar saa 1 mar odhiambo. Obila mago kwach kich bende olimo kama masirano otimore kendo chako timo nonro margi ka gie sani gipedho ndach jarit utego kata caretaker mama Lingling wacho ni ema yande othedho weini ma otudo sitima e odno ataro mar chik. She was only remaining with one paper so that she clears 844 system, but it was cut short by the carelessness of the landlord who installed the electricity unlawfully. So what we want to ask the KPLC is that to face the law so that the justice of our comrade prevail. Tunawaambia hiyo maneno tunakataa. Na kama comrades tumeamua leo jioni tunafanya mambo. Tunatembea kwa kila boma ya landlord. Ikiwa tunapata kwamba kumetokea kwamba hakuna macho, stima imekuwa mbaya, tunasaidia tutawatoa hiyo nini. Jopuonjre mag mbalariany ma Kisii onyiso ichwang' margi ewi masirano kendo bago ng'anyo otieno ma piny rugo kawuono, ng'anyo ma okelo rochruok mar wuoth e apaya maduong' ma Kisii kochomo Keroka. Mercy Chepkemboi ma igeno ni dhi tieko penj mare mar mbalariany kawuono, ringre mare ochwale kar kano ringre ma Kisii e kinde ma nyuola mare ywago ratiro ewi tho mare. Cynthia Onyango, Ramogi TV.